Magoni kod kocha ma bende jonyuola bende nitiere godo nikech nitiere jal moro ma bende dwaro loso kodwa kapok iloso kodwa samoro moth bende nyalo mana donje mano mama bende nyalo kora mana medo kotenre koda ote gi gocho simo ma bende Manuel oywayo ahinya chudo mar hostel nikech thothne jopuonjre duto te ok yud ga nafas e hostel nyalo bedo ni iwuok ramna nyaka cha e piny kucho yoga ramna watni Nairobi ka kibiro to kori chuni mar mondo mi chul ot midake. Erokamano. Pek pod aduoko mana ne sirkal. Sirkal orimo be ni timo sensitization ne jonyuol. Nikech ok jonyuol duto ma nyithindgi kalo nigi information regarding mbalariany marwa mantiere ka. Mar ariyo kata be ni dhi e mbalariany to higni 2-3 kokalo chien gik moko oselokre ok onyal bedo the same. Koro the government owinjo be ni endeavor to timo sensitization ne jonyuol then procedures gi bedo ma clear. Nikech inyalo chulo pesa hostel to kichopo nikech maybe Stacy nyalo lero ka gik moko change nikech ndalo mana dhi mbalariany ne en first come first serve basis. Ma inyalo chulo to kichopo kacha tikweri ni hostel otimre nade osepong ionge chance pesa cha bende ok duokniga. Ikoni ni bir loke itere e ginene itere e school fee to ne wachule ga e bank wa bende kindewa ma it's still the same scenario as of now nikech jobo no donjo e student finance account to koro student finance account ema allocate to tere under accommodation unit idigi unit no e office mar ginene mar hostel accommodation koro en gimo onongo beni janyuol ni kade kipacha depending on sama nyathi donjo ka nyathino ni is around to winjo beni kaber to team an orientation within KU or bedgi exposure on what's happening keche mondo mi bimie room kata chieng registration nyako bed gi receipt manyiso ni ochulo accommodation to ko bichule in cash nyako chule e bank mo bedgi a deposit slip koro orang the admission requirements obro yudo kaka o team ne obedo directed mondo mi o team that processing to mondo mi akonye ne ngecho goyo simu to winjo obichon chieng admission nikech hostels ichiwoga on a first come first serve basis koro ko ochudi to mondi gi nyathino chieng gine kata ka nyathino dhi kende to nyathino mondi to lu the process to bro konyre kech onyalo chulo to kodeko to ok obi yudo accommodation to pesa no